So Yugi Were, Director ma James Were Foundation, kendo former MCA Manyalanda Ward. Machiegni ahinya itwak weche manyien kendo roke inyalo luwo TV. Wach ni en director mar James Were Foundation. Yes. Kwachako kanyo foundation maybe en riwruok mar samoro tigi ma bende utimo bende koro konyo. Inyalo lero mana to foundation ni ang'o gini ma bende koro iketo nyime ma bende ikonyo godo kata otimo ang'o? Erokamano. Mondo kony nyithindo mok nyal kata mond liete kata chenro mag tiego rawere mondo obed gi mijing'o e community wa mondo wang'e ni nyithindo di school kamoro amora ma gintiere, to kendo ne wachake kwang'iyo godo programs machalo kata ng'iyo ni alwora kuonde mwadakie bende ler. Ka ler kuonde ma wadakie ok ler, to wamanyo joma wanyalo riworego mondo wang'e ni alwora kama wantiere obed maler. Koro king'iyo mano waseng'eyo koro oganda nutache wach mar keto alwora obed maler. Nyalenda B kaka en achiel kuom ma bende samoro weche mag ler ok nyal bedo makare kaluwore gi kit dak ma bende ji odak. Ere kaka this foundation osekonyo kanyo wach mar keto alwora e yorno makare ahinya? Erokamano. Anyalo wacho wadwa Jesse ni foundation osebedo ka wabedo gi riwruok kendo gi tudruok gi migepe mopogore opogore e keto alwora maler, kendo wasebedo kwatimo clean up exercise ma wakwanyo taka, to wasebedo ka kuonde moko ma hotspot bende ma ji biro bole takataka kata gotieno mosemiwa report, to watudore kata na gi county mondo wang'e ni to bende omiwa lori maduong' ma biro choko takataka mondo kuonde odong' maler. Anyalo wacho kata chon kane pod an e ofis kaka MCA Simba tok Jolomino Health Center ne hotspot, to ne wayudo ni en hotspot ni ok Jonyalenda mane bole takataka ne a nyaka Milimani kuma wainde odak. To gima ne kane wabedo gi community sensitization ma wawinjore gi jopiny ito ang'o ma wanyalo timo maber mondo gini ne watieki, ne wawacho ni kanyo wager rehabilitation block. Rehabilitation block no kane ne wager morumo ma wamiyo yude mane around kanyo ni manage, ne watieko wach mataka no. Sani kendo ineno ka taka koro owuok Simba koro chako dhi in between Jolomino Primary School e diere kama iluoke geche kane, iyudo ka ji ochako tero jopuke takataka. Koro mano bende wasechako ma bende wariwore gi partners mang'eny kata jok ma local bunge man kanyo watudore godo mondo wang'e ni evacuation otim regularly mondo mi kik wabed gi alwora marach manyalo kelo kendo tuoche mang'eny manyalo hinyo. Iwacho ni tudore kanyo to wadhi opogore ji ka achiel to jobunge county bende nitie kaka koro konyo kae? Yes, county emokelo emobiro evacuate. Yes. To jok ma bende koro choko gigi koro mago to manage kid foundation. Yes. Erokamano ahinya. Nitiere wene wach mar ne oneno ka aora mano ma iluongo ni aora Nyalenda, river Nyalenda, ne ji osebedo ka yok ne taka kendo modak alwora kanyo bende to ne kelo initiative mar golo gigo ma bende nitiere iye kanyo. Chenro mane ma bende in kode nikech ang'e ni samoro ok orumo kendo gima samoro kata kod geng'o gigo ma samoro kelo lelno. Erokamano wadwa Jesse. King'iyo wakaw thuolo ka koth ochwe Nyalenda, koth kochwe tiyudo ni mier mantiere machiegni gaoregi bedo gi pi moting'o nyaka minyaka ma samoro chako miyo jowa yudo tuoche mopogore opogore. Iyudo ka kolera nitie, typhoid nitie, ma thiedho chako bedo chandruok. Koro miyo magi wasebedo gi paro ni to ang'o ma wanyalo timo mondo mi wayaw kata waywe aoregi gibed maler, nikech jowa obedo ni aora moneno mana ka gima kar taka. Ng'ato kata ni ot kata nigi gimoro kata nyathi molosore matin to sadere pi. Ma koro aora gi opong' gi taka ma koro bende pigegi ok dhi. Omiyo nyicha bedo piny gi group miluongo ni Dunga CBO. Ka nyicha gioro na barua ni gidwa timo initiative machal kama. Ma wabedo piny ma go mbaka ni yawa. Gigi endi ok ditim kendi. Nyaka ji riw paro, nyaka ji riwre gik ma wan go matin mondo watim. Ma emomiyo ne wariwore gi Dunga CBO mondo wang'e ni pigni waywe gik mantie iye wagolo
mondo mi pi oring maber ma ok okelo pollution moro amora. Koro miyo ma en gima wadwa timo, ne wachake mana gi Nanga Bridge, to en gima wadwa timo madhi mwadonj nyaka e nam, wadwa timo nyaka kwadok chien nyaka bado Uhuru kucho ma wadhi kode nyaka kuma ae sosne, yani kuma wuoke no emiyudo ka koth kochwe to samoro overflow nyaka mag lagoons mag Kiwasco ka be chako spill to chako donjo iye ka to kelo challenge ne jogo. Yes. MCA ma Nyalenda B ma bende koro ne bedo oko mar office from 2017. Nyaka gi sani bende nigi lek mar dok. Yes, wadwa jese an gi lek mar dok. Kelo kupogore gi mano bende nikech kinde mokadho gi sani ma diri mondo idog e tine Nyalenda mano bedo nyalo kwano na kanyo gigo bende ma ichano timo ne Nyalenda B. Erokamano wadwa an amor ka sani kamoro amora madhiye tawinjo ka jo-Nyalenda nigi ilo mar wacho gik manasetimo. Awinjo ka jo-Nyalenda nigi ilo mondo aduog ati, nikech kata nobedo ni nokoyiera 2017 to jo-Nyalenda neno changes mana wa initiate. Nikech kana donjo office 2013 ne wadonjo ka onge structures, ne nyathi ma kore konyuol manyien devolution kore kano biro, kore kano chakore tiyudo ka wadonjo ka wan gi crisis nikech telo maduong' ma national ma Nairobi ne nitie kono kech nomawa, to ka nomawa to ne wan gi challenges. Wakwongo wayware mang'eny ka ji dhi e court, ka ji pod gore higni ariyo ka pod wawes. Ka wachako higni mar adek kendo kore wadonjo koro waloso structures ni to gini nyathi manyien odwa wuotho nang'o. Kwachako tich watiyo mana higa mar ang'wen to higa mar abich bende tam wachako ng'adore gi nus. Koro wachalo jomotiyo higni achiel, to higa achiel mwatiyone wayawo yore kamoro amora. Nyalenda B kaendi ne onge kata kama gari mar simo mach ne nyalo ringe ka ot wang', onge kama ambulance ringe ka ng'ato tuo. Nodiyo ne gin group mathindo ma mtoka ne ok nyal kadhe. To ma is the first assignment mana regime watimo county mana watimo ma wayawo yore kamoro amora. Kane wantiere kaendi kendo nwachako bedo through dwaro ma jodunga ne wagero dispensary kanyo ne jodunga, nikech ne waneno ni wuotho adunga kidwa dhi kata samoro ng'ato tuo to dwa ringo nyaka district. Ne waneno ni mano challenge. Wakelo hospital nikech ma devolution ne wagolo resources malo kwakelo ang'o piny. Teche kane Nyalenda kaendi ne crime rate ne ni malo nikech ne mudho kamoro amora. We made sure ni teche notwe kamoro amora mani nyalo wuotho kata yamna tisa auchiel saa abiriyo otieno to you are safe. Inyalo wuotho midhi to michopo ang'o michopo e odi. Aore king'iyo area mananga, area madunga, area makapuothe, gimoro ni pi ne daro ji norumo nikech ne wayawo aore. Koro sani aneno ka gigi oduogo back to kuma ne wadok. Ka isetimo magi duto te first mano mabende uyawo devolution ang'o bende koro idwa omo kendo aneno ka chich maybe samoro ni idhi ka gima ne ichopo kuma kare ahinya. Nderni beyo but pod dream na ni nderni moko mane wayawogi onego gibed bitumen standard. Nikech bitumen standard bende ka gisebet to ok yot mondo mi gibet washed away piyo kaka Maram Road bedo. Kendo lekna machielo en ni jok mane wasegolo midhiero mar pi ochako dok e midhiero mar pi. Lekna ni jogi en dwaro na ni kik ichak dhi mbele gi hinyruok. Wach mar pi maturogi no wachako tiek kendo. Wach nikech aore ne wayawo ndalo oro to ne wayawo gi te maka koth chako chwe to giyudo yo channel ma gidhi godo e nam ma koro gichak giduogo e jowa. Nikech sani iyudo ka gimuko jowa koro dwa gedo every year. Kichodi kawuono kibiro koth omuke ogoye piny idhiro pesa kendo kanyo midwa gero ot manyien the following year. Midhiero mane maduong' samaro kata wach maduong' ma bende wacho ni an to kaka an Mheshimiwa Were adwa ni kadok next year 2022 Kenya Soil year donjo to mae gima adwaro timo ne jo-Nyalenda. An lekna maduong' en ng'iyo ni nyithindo odhi skul, mano moloyo. Kisani kata king'iyo pod iyudo ka challenge poni e basari. Mano omiyo through James Were Foundation pod asebedo ka chiwo scholarship. Adwa ni nyithindo som nikech nyithindo gi are our future leaders. Kata kan legislation mitere bunge mondo mi wa med allocation mar basari obed mang'eny, I will do that, and mane lek madwaro mondo mi wang'e ni nyithindo somo. Kendo wadwa ni mama bende oyud nguvu mar
timo ohandnigi through women fund makata kene lek mar medo pesa no gi sani opofile mondo mi wamama oyud pesa ma ginyalo timo go ohala, vijana oyud pesa ma ginyalo timo go ohala, mondo mi gijikinga ginyalo timo, ginyalo ji support gimoro ma gitimo ok gichuni nyaka ndigi tich ginyalo dhi ji te ok nyal yudo tich. Ng'eny gik mang'eny ma jikwano to mano samoro nikech kido luogo de chieng' machielo ong'ena iwuoyo talking on medo pesa magineno ong'ena wach mar devolution bende proposal ne nitiere ne BBI to bende pod en manie pach pesa mane nyalo med ne was ang'o bende nyalo wacho wach mar pesa wadwa ni wachiek e point no. Ang'e ni BBI ok odhi through. BBI ne dhi kete automatic ni pesa mabiro e ward nyaka bed mang'eny to sani devolution chik ma wan go sani wacho ni 15% mabiro e counties to 15% ni pod ok otamo national government. An akwayo government mamalo maduong' ni onge bende chik matamogi medo pesa ni pod ginyalo mede mobed more than 15%. To an gima nyalo wacho ni ko ayudo thuolo 2022 machaka duogi office and mobilize my fellow MCS mondo wa come up with legislation ma compel the governor get allocating funds a grassroots. Ang'eni to pok obede chik nikech pod gitime legally. Nikech anyalo paro kana ane MCA 2013 ane mana come up gi legislation mar ward development fund. Yes. To ne tamo governor kako nyalo implement nikech en chik ma kodhi kujoro budget control akete ang'o a question mark. To sani en ni sama buse yieri nyaka igo mbaka gi wetegi mabendo yier ni to an lekna en ma to bu nyalo konya mondo lekna ni obed chik mondo konyo oganda. Erokamano ne jonyalenda bi duto gi Kisumu County. An pod akwayo mana kaka James Were wuoyi matin mosetimo to pod timo ni pod an gi lek mar duogo kendo mar manyo kom mar MCA ma Nyalenda bi. Uneno tijega manatimo kana an e ofis pod akwayo ni nderni kata ndara maduong' mane adonga to ne ng'ado boy to ne dhi nyaka flyover pod an gi lek ni pod adwa nogere kendo obed lam mondo mi okonywa. Sani neno kiwuothe along Dunga Road tineno ka nitiere gik matimore wende nitimore nyiso ni ndara okelo ber to pod achaka kwayo ni an adwa nariw wi ogendni ma Nyalenda kanyakla mondo wabed kaka oganda. Sama wabedo kaka oganda to dwaro marwa mwadwa notimnwa kaka oganda bedo mayot ne sirikal matiyo madhi bedo mar kaunti. Omiyo agonu erokamano pod akwayo ni ka time ochopo to upara kaka James Were. Manyo ne twak e weche manyien kendo ne wan kanyo machuni wa James Oyugi Were odwaro komo no kochopo yiero mege manyien kendo nosebedo kane giyawo wach devolution ge magichako tiyo kanero kamano ahinya ng'eno bro tudo kele yo manyien weche mathoth ahinya erokamano ahinya nyinga Jesse Omondi.